Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jaber, Nyasaye ma jahera. Osemiyowa odiechieng' gokinyi mang'ich kendo omiyowa thuolo wachak warom kendo e Lolwe TV. Aduokone erokamano kendo nikech in janeno mara, nikech osemiyi thuolo kendo oseyawoni piny, oseriti maber kendo wachak waromo. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano kendo kata ne Lolwe TV kuom miyowa thuolo makende mar bedo e kor yamo mondo mi walosie gi johera mag Ruoth. Aduoko erokamano kaachiel nyaka ne jotich mag Lolwe TV ma Nyasaye oseketo ka kendo omiyowa mondo watigo. Waduoko nigi erokamano nikech chiwruok ma gisechiwore mondo mi gin bende giti ne Nyasaye ka gitimo coverage mar wach Nyasaye. An iluonga ni Pastor Sam Boy, an e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie e branch miluongo ni Kangundo Road Worship Center e dala mar Nairobi, Njiru. Ka intie Nairobi kata intie machiegni gi Eastlands kono, in machiegni gi Njiru, in machiegni gi Kayole, in machiegni Komarok, Saika, Obama, Njiru, in machiegni Kasarani, Mwiki, in machiegni Umoja, in machiegni nyaka Mihang'o, duto along Kangundo Road kata bed mana ni Ruai, intie Joska, intie Kamulu kata intie kamoro amora machiegni gi Kangundo Road. Aduoko ni Nyasachu erokamano, warwaki e kanisa. Kanisa nitie kamoro ni tok Ola petrol station kata Ola Energy mantie dala mar Njiru en achiel kende onge Ola moro. Koro kichopo kanyo to namba nitie e screen ka inyalo goyo tinyalo kawi kata inyalo miyi direction maler kabisa kisechopo kanyo mondo ichop e kanisa. Nyasach kwe osemiyowa thuolo kendo osegwedhowa. Aduokone erokamano Aa e dala mar Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, Asembo Kanyikela kama Rangenya School, mano e kama onyuola. To atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi. Miyo Nyasaye osemiyowa kwe kaachiel kod ng'wono mare mondo wati tichne kendo wabed e nyime kwatimo wachne maber. Duong' kod pak odog ne Nyasaye e polo malo nikech en Nyasaye mangima kendo Nyasaye ma janyalo. Aduokonu erokamano seche machalo kamagi. Amen. Kuom mano, adwaro ni mondo wadhi wasom wach Nyasaye e buk mar Ruodhi. Iluongo ni Ruodhi mar Ruodhi mar ariyo, abiriyo matindo adek nyaka 12. Muma wacho kama, To ne nitie jodhoho ang'wen manobedo e kar rangach, kendo ne giluwo ng'ato kendo ne giluwo ng'ato gi ng'ato, marang'o wabedo ka nyaka watho? Marang'o wabedo ka nyaka watho? Kwawacho wanadonji e dala, to kech nitie e dala, kendo wanatho kanyo. To kata da wabed mana ka, watho, watho bende. Ber wadhi mondo wagore e lwet oganda mar jo-Suria ka giwaro ka giwarowa mangima, wanabed mangima. To ka ginegowa, tho ema wanatho. Mi ne gia malo kapod piny huyu huyu mondo gidhi e kar gudruok mar jo-Suria. To kane gigik e teng kar gudruok mar jo-Suria, ne ng'ato moro ne onge kanyo. Ne ng'ato moro ne onge kanyo. Nikech Jehova nosemiyo oganda jo-Suria winjo dwond geche gi dwond farese mana dwond oganda maduong', mane giwacho ng'ato gi ng'ato ne ruodh Israel ose osewakonwa ruodhi mag jo-Hiti gi ruodhi mag jo-Misri mondo gibi kuomwa. Emomiyo ne gia malo, ne giringo ka piny pod huyu huyu, ne giweyo hembegi gi faresegi gi kenjegi mana kar gudruok duto kaka nobet, mi ne giringo mar konyo ngimagi. Kendo ka jodhohogo nochopo e teg kar gudruok, ne gidonjo e hema moro, ne gichiemo kendo modho, kendo ne gikawo fedha kanyo gi dhahabu gi lewni, ne gidhiyo ne gipandogi. Kendo ne giduogo ne gidonjo e hema machielo, ne gikawo gik moko kanyo bende, ne gidhiyo ne gipandogi. Eka ne giwacho ng'ato gi ng'ato, ok watim maber. Tinende en ndalo mar huma maber, to waling' gi wach. Ka wagalore nyaka piny oru, kethwa nofwenynwa. Wadhiuru koro wadhi wanyis jood ruoth wach. Apar wacho kama, Kamano ne gibiro ne giluongo jarit ranga dala, kendo ne ginyise wach ka giwacho niya, Nende wachopo e kar gudruok mar jo-Suria, kendo ne, ng'ato ne onge kanyo, kata mana dwond dhano, to mana farese emotwe kanyo, kod kenje emotwe, kendo hembe kendo hembe mana kakargi. Mi jalo noluongo jorit kendo ne ginyiso jood ruoth mobet iye. 12 wacho kama, kendo ruoth noa malo gotieno nowacho ni jotichne niya, koro ananyisu gima jo-Suria otimonwa. Ging'eyo kaka wadenyo, emomiyo giwuok a e kar gudruok kendo gipondo e lege mag lege ka giwacho, ka giwuok e da, a e dala Wanamakgi mangima kendo donjo e dala. Asomo buk mar asomo buk mar Ruodhi mar ariyo madongo abiriyo matindo adek nyaka 12. Adwa ni mondo walam. Jehova a erokamano. Amiyi duong', adhialo nyingi e lela. Apaki nikech Nyasaye mantie, Nyasaye ma janyalo. In Nyasaye ma jang'wono, i Nyasaye ma jahera, i Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma jakinda, i Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. Erokamano kuom miyowa thuoloni mondo mi wawach wach Nyasach kwe kendo wawinjre e nyimi seche machalo kamagi. Wapak nyingino maler kendo wamiyi duong'. Onge Nyasaye manyalo chalo kodi kata manyalo por kodi, nikech onge moro maromo kodi Machielo mwang'eyo onge. In e Nyasach, Nyasach nyiseche. In e Nyasach kwe. In e Nyasaye mantie modak kendo nie polo malo. Duong' kod pak odok nie polo mar Nyasaye kuom wach madhi wacho kendo kwaporo Nyasach kwe. Alamo ni mondo teko maler mar Roho Mtakatifu, teko mar Roho Maler, Nyasaye mondo olorie ka e wachni kendo mondo ogwedh wachni kendo wachni okonye ng'ato seche machalo kamagi kendo wachni okel e lokruok kaachiel kod pogruok okel ngima okel kwe okel geno okel nyaka chang e kit ngima ng'ato nikech Nyasaye onge wachni manyalo lwar mak otiyo tije nyaka oti mana gimiore miyo seche machalo kamagi ang'e ni ioro wach Nyasach kwe mondo okel konyruok kendo okel gonyruok e kit ngima ng'ato duong' kod pak nodogni e polo mar Nyasach ngima Aduoko erokamano kendo apako nyingino maler e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Nyasaye ber ndalo duto. Nyasaye ber seche duto. Nyasaye ongima, otiyo kendo entie kinde duto. Sa ka sa Nyasaye nitie. Nyasaye no en Nyasaye ma ok nindi. Onyasaye ma tijene nenore ratiro e ngima dhano kata e piny mangima. Miyo asomo Muma e buk mar Ruodhi mar ariyo madongo abiriyo matindo adek nyaka 12. Muma wuoyo kuom jok moko iluongo ni jodhoho. To nitie jodhoho ma Muma ondiko e bu, ma, ma, ma Muma owuoyo kuomgi. Muma wacho ni gin jodhoho ang'wen. To ne gibedo e rangach. Rangach mane gibedo, janeno mara, Muma wachonwa ni en ranga dala mar nyithind Israel kama ne gintie, kama ne gidakie. Ne gidak e rangach. To ang'o momiyo ne jogo odak e rangach? Jogi nodak e rangach kaluwore gi kaka chik kaachiel kod timbe ma ndalogo ne gin. Ng'ato ang'ata mane nitie kod dhoho ne ok oyiene dak kod ji kanyachiel, nikech dhoho ne en tuo mane landore. Kidak kod jowadu machiegni, kirwako nanga ng'ato modhi chako rwako nangano, dhoho biro maki. Ne ging'eyo, ne gin gi yie moro ni ka ng'at jadhoho moro omosi gi lwete, to dhoho biro dong' kuomi, in bende ibedo jadhoho. Dhoho ne en tuo marach mane landore kendo onge kod yath. Kata mana sama wuoyo ni dhoho pod onge kod yath. Nyaka higni go te, nyaka sani, dhoho pod onge kod yath. Miyo Muma wacho ni Jogi nokaw moket oko mar rangach. Mana kaka ong'ere ni chon, mier machon nigeroga koluorgi kaachiel kod ohinga, ichielo dala. To kane ochiele tiketo dho rangach achiel kende ma ji wuokgo kendo ji donjo godo. Koro miyo jogi noketgi oko mar rangach kaluwore gi chik mar jodhoho ma ok nyal riwre kod ji ei dala. Matiende ni jogi noketgi oko gin jok manowiti. Gin jok mana kendo itero gi chiemo tibolo negi abola kanyo, ok migi ni kaw chiemo ni. Ibolo negi kato gichamo to gisechiemo to giyieng'. Koro gin jok mane ipidho mana kamano. To gin jok ma bende kata jasigu ne ok kodgi gi haja. Excuse me. Jasigu ne onge gi haja gi dhoho. Nikech jadhoho onge gima jasigu nyalo yudo kuome maber. Jadhoho onge gima jasigu ne nyalo manyo kuome ma yawo kata koro lweny kata dhawo. Ne onge. Miyo en ng'ama nong'e. Kata ka jo jowasigu biro to gineno jodhoho, ok gidhawgo, be ok gidichgo. Nikech onge gima gidwaro kuom jodhoho. Nego jodhoho be ok bi konyogi. Miyo jodhoho nego kod wach. Muma wachonwa ni jodhoho ang'wen-gi ne gin e dhorangach. To kech ne nitie e dala. Muma wacho ni kech ne nitie e dala. Kendo kech ka ne ng'eny. Muma wuoyo ni kech ne ng'eny. To ka kech ne ng'eny, mana ka samoro kech jabedoga mang'eny e piny, jogi ne ok nyal yudo chiemo mane giyudo koa e dala. Nikech ei dala kucho be kech ne ng'eny, ji nodenyo. Ne onge konyruok. Kaeto nitie jowasigu mano jo-Suria. Jo-Suria gi bende ne nikod lweny gi jo-Israel. Magi ne girito jogi. Nikech jogo noloro gate motegno. Onge ng'ama donjo to onge ng'ama wuok. Jo-Suria be noketo kambigi machiegni. To giwacho ni warito nyithind Israel. Ka ginyalo wuok oko to wanegogi. Ka ginyalo yawo gate rangach mar dala to wanegogi, to wadonjo kucho to wadhi nego ji te to wakawo mwandugi. Miyo ne gin gi luoro. Gipondo ma dho rangach ok yaw. Muma wacho ni ji ang'wen ka noneno ka koro piny obaro gi ndasi, piny obagogi, onge gima ginyalo timo, gituo, to kech bende obaro gi ndasi, to konyruok kuma ginyalo yudo kendo koa ei dala kucho onge. Koro ging'e ni kama wantie ni wan e kind tho kod ngima. Wanyalo dhi mondo wadhi wamany chiemo, kata wanyalo bedo ka mondo mi watho. To ne ging'iyo ji ang'wen-gi. Adwoko ne Jehova erokamano nikech ji ang'wen-gi ne gin jodhoho to ne giriek. Ne gituo to ne giriek. Nyasaye nomiyogi paro mar rieko. Miyo ne gibet piny ma giparo ka giwuoyo ji ang'wen giwacho ni to ka wan ka kech obarowa ndasi wadhi tho. To kwaringo mwadhi kor jo Suria kucho bende ginyalo negowa. To i dalawa ka to ok dwarwa ok wanyal donjo. Watim nang'o? Gibet ma giwuoyo ma giwacho ni tho to wabiro tho. Ka ok watang' wadhi tho. Koro wani wanyalo dhi kucho mondo mi ka ginegowa to ginegwa. To ka ok ginegowa to wayud gimoro watim nade? Wacham. Muma wuoyo kuom ji ang'wen ma jodhoho. Wi wach ma wuoye Awuoyo e wi wach maketo ni chik chir mar loch e lak tho. Chir mar loch e lak tho. Chir mar loch e lak tho. Ji ang'wen gi noyudore ni ne gin jok mane nigi chir. Jogi ne nigi chir moloyo kata jolweny mane nitie e piny Israel. Nikech gin ne ok giluoro gimoro. Magi jok mane osechiwore mong'e ni ginyalo tho sa asaya. Miyo ne gisechiwo ngimagi ka en tho to we wadhi watho. To ka Nyasaye oneno ok wanyal tho to kare wabiro kwo. Ji ang'wen maonge kata kod rungu. Ji ang'wen masuta suta maonge kata mana luth. We gige lweny mamoko ma jolweny nigogo, ne gionge kod gimoro amora mar lweny ma ginyalo gorego. To ne giwacho ni wadhi e kambi mar jolweny mag jowasikwa. Kendo ka giwadhi kucho, ka ginegowa to watho. Nikech kata ka beth kech dhi negowa. To ne giwuok. Adwoko ne Jehova erokamano nyalo tiyo kata gi jadhoho. Nyasaye Nyasaye nyalo tiyo kata gi ng'at moro mosejwang'. Nyasaye nyalo limo ng'ato moro ma piny osewilo, ma piny osewilo pache, piny oserundo, ng'at ma ji oseweyo ni ok nyalre. Nyasaye nyalo tiyogo. Nyasaye nyalo mulo ng'ano ma piny lokre ni ng'ato achiel kende mane piny osejwang'o. Kama intie ka piny osejwang'i, gen kuom Nyasaye ni Nyasaye nyalo timoni maber. Nyasaye nyalo pari e sama dhano ok nyal pari. Nyasaye nyalo biro kuomi ma bi mak badi sama dhano osewiti oko. Jogi nowuok ma gidhi. Jogi nowuok mane gidhi. To kane giwuok, Muma wacho ne girieyo tir ka jowasikgi. Kendo kambi mar jo-Suria noting'o jolweny. Kambi mar jo-Suria ne nitie nyaka farese. Kambi mar jo-Suria ne nitie nyaka gi kanje, kanje, yani punde miting'o mzigo. Kambi mar jo-Suria ne nitie nyaka gi gige lweny. Kambi mar jo-Suria ne nitie kod mwandu. Kambi mar jo-Suria ne nitie kod chiemo mathoth miwuoro. Kambi mar jo-Suria ne en kama nitie manoriti ma ng'ato ok nyal donje. To ji ang'wen ma jodhoho maonge kod teko, ma tuo baro dasi kendo saso dendgi, jok makoro onge kata gi muya, makoro kech nego, ma kawuotho to fuya fuya yamo tero, nowuok. Moko ni wanadhi. To ne gidhi. Jogo nowuoth modhi. To ng'e ni kama gidhiye gidhi ka jowasigu mantie kod gige lweny mager. To Nyasaye ni kod jogi. Nyasaye nyalo iko ng'ato sama ng'ato ok ong'eyo. Nyasaye nyalo reso ng'ato sama ng'ato kia. Nyasaye nyalo paro ng'ato sama ng'ato ok ong'e ni nyalo pare. Nyasaye nyalo miyo ng'ato nying kama onge kod nying. Nyasaye nyalo miyo ng'ato ji wuo kuome ka ji wacho nyinge maber. Ji nyalo pake, ji nyalo were, ji nyalo mielne e sama dhano ok ong'eyo. Kane gidhi, Muma wacho maler jo-Suria, jolweny mag Suria nowinjo ka chalo gima jolweny biro. Tiend ji ang'wen kende ma jodhoho ka nyono piny, nyono piny, nyono piny, to joka nowinjo ka chalo gima jolweny mag farese biro monjogi. To ne en Muma wacho ni piny ne huyu huyu. Piny huyu huyu matiende ni piny pok oru. Mudho pod nitie to ler pod nitie. To joka nowinjo mana tielo. Nyasaye nokawo tiend jiedho ang'wen moloko ka tielo mag faras ma ka nyono piny to jasigu winjo ka gima farese biro. Giwinjo ka mahu mar faras biro. Mano teko mar Jehova. Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ato ma teko mar Nyasaye muk nyaka ohinga, Muk nyaka sirni mane oseger gi jachien, mane oseger gi jasigu e kit ngima ng'ato. Nyasaye nyalo wuotho kod teko. Nyasaye nyalo wuotho kobiro kod mbi mager momuk nyaka tonde gachiel kod teko mag mudho e kit ngima ng'ato momuk nyaka gik moko duto te ma jasigu osegero e kit ngima ng'ato nyaka ohinga ma jasigu osegero moluorogo ng'ato. Nyasaye nyalo mukogi sama ng'ato ok par kendo nyalo loke mobed loch maduong' e kit ngima ng'ato. Muma wacho ni giringo ma gilal. Gikone jogi jogi oseikonwa jomoko, gisedhi ma giloso nyaka gi jo-Misri. Gisedhi ma giloso nyaka gi jo-Hiti. Gisedhi ma gikawogi, ma gikawo jolwenygi, gimedo gi maggi mondo gibi gimonjwago. Miyo ka en mano to waringo. Nyasaye nooro kihondko kuom nyithind kuom jo, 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 jo Suria mane gibuok ma gichako tetni mane giringo ma kata ng'at achiel nok odong' e kambi. Ne giweyo farese kaka nochwegi. Mwandugi kaka ne gintie cha ne giweyogi, to gik mane gikawo ne giringo godo kaka lewni. Ne oyudo ka gikere nikech giringo giluoro gik moko lwar to ng'ang'ie chien, gidhi gi ng'wech nikech teko ma Nyasaye nosesudo machiegni. Kawuono ni bende ing'e ni teko ma Nyasaye nyalo mol kuom ng'ato malok nyaka gik moko duto te mosebedo ka wuotho e kit ngima ng'ato, malok nyaka gik moko duto te mosebedo ka chando ng'ato, mosebedo ka chando kata, kata, kata dala kata ot, mosebedo ka chando ng'ato kar gire moro amora mosekete geno mare. Be ing'e ni jachien nyalo tweyo pach ng'ato, to Nyasaye kende ema nyalo biro magony ng'ato maket ng'ato thuolo. Muma wuoyo kuom ji ang'wen ma jodhoho. Gin kane gidhi to Muma wacho ne gidonjo e hema achiel to giyudo chiemo to gichiemo ma giyieng'. Muma wacho kamae, excuse me. Muma wacho kamae ni kendo jo, ka jodhohogo nochopo e teg kar gudruok, ne gidonjo e hema moro, ne gichiemo kendo modho, kendo ne gikawo fedha kanyo gi dhahabu gi lewni. Ne gidhiyo, ne gipandogi, kendo ne giduogo, ne gidonjo e hema machielo, ne gikawo gik moko kanyo bende, ne gidhiyo, ne gipandogi. Eka ne giwacho ng'ato gi ng'ato, ok watim maber, tinende en ndalo mar huma maber, to waling' gi wach. To waling' gi wach. Muma wacho ne gidhi ma gichiemo, gimodho, giyudo mwandu mathoth kucho, gikawo to gidhi gipando. Gijak gidhi e hema machielo, gijak giyudo ka mwandu chako pong'o, gijak gikawo kendo gipando. Nyasaye noorogi kaka jolweny koro. Kama nyithind Israel noluor, Nyasaye nokawo jodhoho kende. Nyasaye nyalo tiyo gi gik ma ji ochayo. Nyasaye nyalo kawo gik ma piny osejwang'o. Nyasaye nyalo kawo gik moko ma ok ne ka gimoro. Nyasaye nyalo kawo dhano moro mosewe ni oserumo ema Nyasaye nyalo tiyo godo. Notiyo gi jodhoho ka tiyo gi jolweny mondo mi ong'ere ni en Nyasaye manyalo timo gimoro amora e sechene ma wuon ohero. Miyo ne ok odwaro jolweny, Nyasaye nodwaro jodhoho. Muma wacho ni ne gidhi ma gigore e e hema mar e, e kambi mar, mar, mar jo-Suria. Ne giwacho ni ok wacham kendwa. Wachni kawuono wadhi wache nikech kwagalore ka to piny biro ru. Tibiro fwenyo gima otimore. Miyo nyaka wadogre ir jogewa mwanyisgi gima timore. Emomiyo wan bende wan ka mondo wadog ir jogewa wanyisgi wach mar Yesu Kristo ni kare nyalore. Ni kare Nyasaye ni onyalo gik moko. Ng'at mogalore tibiro dong' to ng'at mosefwenyo wachni gik moko biro nyalore e kind ngimani. Giwacho ni kare wadhi wanyisgi ni kare nyalore chiemo ni ka, gik mabeyo ni ka, kik wacham kendwa, wadhi wakendgi wanyis jogewa, wadhi walandnegi, waketgi e lwet e ng'eyo maber ni kare gika nitie, to jogo oseringo. Nyasaye osemiyo giringo. Kane gidhi, kata ruoth wuon ok nyal yie kodgi. Paro ni joka wuondogi kendo pondo, onge gimoro. Kara wachijo matin, odhiyo mondo odhi opimone piny. Ong'e ni to kara ang'o matimore. Ada koni nyaka rangach mane olor mane ok ginyal donje, chieng'no ne gidonjo. Chieng'no ne gidonjo. Ne gidhi nyaka jorit noyawo dhoot ma gikonegi ni wantie kod wach maber. Nitie gimoro ka. Dhi unyis ruoth chiemo nitie, piny ber. Bende ing'e ni nyaka dhoudi moselorni te inyalo yawni ka Nyasaye osedonjo e kit ngimani. Bende ing'e ni nyaka gik moko mosedinore te ma ok nyal timore Nyasaye dhi timo nikech osedonjo e kit ngimani. Noyawo dhoot. Noyawo dhoot sama piny huyo huyo. Bende ing'e ni Nyasaye nyalo konyi e seche ma piny pod tek. Seche ma gik moko dhano pod pod ogalore. Nyasaye nyalo konyi e sechego. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Nikech Nyasaye nitie kod loch ewi nitie kod teko ewi loch ka loch. Miyo jo-Suria kata mana teko mane gin go, nyaka gik mane gigeno kuomgi, nyaka gige lweny, ne giringo ma giweyo te, ne ok okonyogi. Nyaka farese mane ginyalo ringogo, ne ok giringo, thuolo ne onge, giringo gi tiendgi. Nyaka keje mane gin go, duto te ne giweyo kotwe kacha. Nyaka mwandugi te ne odong' kacha nyaka chiemo. Nyasaye nyalo timo gimoro. Nyasaye nyalo timo gimoro. Nyasaye nyalo paro ng'ato. Bende ing'e ni Nyasaye nyalo paro e seche machalo kama? Ok nikech teko ma in go, ok nikech mwandu ma in go, ok nikech gik ma in go. Nyasaye nyalo pari kata kionge gi gimoro. Kendo nyalo pari kata kionge kod teko. Onyalo pari kata idhi skul, kata ok idhi skul. Onyalo pari kata in gi pesa, kata ionge kod pesa. Onyalo pari kamoro amora ma intie. Adwaro lami kod ng'ato seche machalo kamagi. Kendo Nyasaye ma janyalo. Kane onyalo ne jodhoho, in ang'o ma ang'o ma miparo ni ok onyal nyaloni? Ang'o miparo ni Nyasaye no ok en Nyasaye mari, en Nyasaye ji duto te. Onyalo weyo jok ma ji parogo, to obiro kuom ji ma ji ok par. Ka in achiel kuom jok moko mane piny osejwang'o, ma piny osebolo, ma piny oseweyo, mosethagore moluore ka gi kacha, molor nyaka ji loro nyaka dhoudi. Kigone ng'ato simu ni nene ofis koro oonge ofis to kare en mana tie nikech ok odwa neni. In e ng'at ma Nyasaye dwaro kawuono. In e ng'at midwaro seche ainagi. Iseluwori e piny miol. In ema idware sani. Nyasaye dwa yawoni dhoot. Nyasaye dwa timoni maber. Nyasaye dwa pari. Adwa alam kodi seche machalo kamagi. Kama intie kuluwe piny mondo walam Nyasaye. Jehova waduokoni erokamano. Nyasach ngima, Nyasach kwe. Aduokoni erokamano nikech in ema inyalo. In ema inyalo yawo nyaka dhoudi molor matek. In ema inyalo yawo nyaka gik moko motamo dhano yawo. Nyaka gik mosewit Nyasaye, in ema inyalo duogogi kendo iketogi maber ma gichak giyud ngima. Nyasaye, in ema inyalo chango nyaka tuoche momoko kod dhano matek. Nyaka moko miluongo ni ok nyal changore, nyaka maonge kod yedhe. Nyasaye, in ema inyalo. Inyalo konyo piny sama piny omoko. Nyasaye, sama weche omoko kuom ji ma dhano ni kod luoro. Nyasaye, in ema inyalo biro mi migi nyaka teko, mi jiwgi, miwuo kodgi. Magi ne duong' mar Jehova. Seche machalo kamagi alamo ne janeno mara kamoro amora ma entie, ng'ato no moyie to duto nyalore kuome. Miyo alamo ni seche machalo kamagi, gimoro amora mosebedo kakalo e kit ngimane, gi pek moro amora mosebedo koneno, Nyasaye akete e lweti sechegi mondo mi pare kendo yawne yo. Nyasach kwe, duong' odogni e polo malo nikech Nyasaye manyalo. Adwokoni erokamano e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kama intie wach ni amen. Kata nalame gi ng'ato madwa yudo Yesu nikech gik moko nitie moko mok nyal timore kionge kod Yesu. To ka intie kod Yesu to gimoro nitie ni yie. To kiseyie to duto nyalore. Miyo adwaro ni mondo alame kod ng'ato seche machalo kamagi iyude Yesu e kit ngimani. Warruok jomoko oluoro to warruok en gima mit miwuoro. Kendo gima ber mokalo. Wasebedo e warruok ni higni mang'eny kendo waseneno duong' mar Nyasaye, duong' mar Jehova. Kendo wang'e ni onyalo kendo ober. Kama ji nitie oko kanyo ne marach. To ei Yesu ka nitie ber kaachiel kod kwe. Miyo adwa lamo gi ng'ato. Kamoro ma intie kidwaro kawo Yesu, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwar dhood chunya, igonya kendo iketa thuolo. Ang'e ni ajaricho, to wena richona kendo iketa abed ng'ama ler. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, gole nyinga oko e kitabu mar tho. Chakre kawuono ayie luwi kendo anabed jatichni. Adwokoni erokamano, duong' kod pak odogni e polo malo kuom wara e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kiyudo warruok Kilamo lamono, many kanisa miyale injili maber, mantie kod puonj maber, manyalo tiegi motegno mondo mi idag kuom Yesu. Tiweri kod richo, ting'i Yesu kende. Duong' odog ni Jehova polo malo. Amen. Shalom. Wanere kendo. Ating'o bada.